Kwa mbele nyakora mwajwang jagoro mongi ore migao manarita Dr. Raymond Omollo ogolo CM hewi monj kod tulo mag siasa ma osebed kainene gwenge moko e kaunti ma Homa Bay ka okone okang' mar chik ibiro kaw na jogo ma itudo kod monj ma kamago. Omollo koni seche mag siasa podi kendo ma en sa mar timo dongruok ne jopiny ma ok ginyal yie mondo mitulo mag siasa onya e gwenge moko e kinde ma jopiny onego yud dongruok ka owuok kuom jotendgi. Ogolo siem ne jo siasa ma gibiro yudo ne nyao tulo e rombe kata liete. En gima jatelo mora mora manyayo timbe ainago. An kaka PS mar weche mag arita kwe abro deal kode kaka chik owacho. And vijende wa bende kik wayie ne jotelo tiyo kodwa mar kelo anjao gi timbe mag njore mang' miyo idhi wito ngimani kata idhi yudo hinyruok mang' janyuole makendo koro chako bedo gi tabu. So we will not condone any leadership that entertains violence. We have a democracy. Everybody has a right to speak and canvass for support without any coercion, without any intimidation. And a Thuruaka, we will start from Homa Bay. Kendo wabro chako gi Dhiwaka. Nyaka wanyis ranyisi maber ne ogendni mamoko nikech ang' ne bed nade ni yawuotwa chuore pala to katibu mochung' ne arita kwe to adalaka ok nyalre.